abiriyo kende chulo school fees. Sani akonyo nyithinda di 12. Antie gi 25 women who are prostitutes that I'm helping. Every week I give them 4,000. Wakonyore. Koro in pari okanyal timo kamano pile ka pile nikech msachacha benadwaro mondo med okomedore. To kaka nyathi ma wuoyi ni owacho, a lot of companies nikech taxes hinyogi, they are giringo Kenya. Samia, where is Samia? Samia has gone to Tanzania. Other people are leaving this country in case they can't make it. They can't make ends meet. Koro ineno counties mawajia. Gine magi kelo nwaga gik moko kwa Somali. Ineno coast. We all get cargo from coast. Central, Manyocha is the center of money. Sani or the pain. Rift Valley or the pain. Kajo Giduto or the pain. We will all be affected. Nkech gima affect another Kenyan somewhere is affecting me. Is affecting me. To nyaka wabed pain, nyaka president oye, mondo bed pain, luongo dialogue. Onego luong dialogue economist. Ma kong'iyo ma wa uda mo o ginene o azimio. Obed kod gi piny. Okoni jo kama gini hinya. Wanyalo timo nango. You can't defend on few people who cannot tell the king that the king is naked. Yes, yes, and get advisors mochu. Lakini sache moko advisors niko neno kaka character mari. Nyalo chana okadwa ketho tija. Nikech kila ngato different tije. To bede gi joma bokoni adiera kaka adiera ntie mondo kichoko parono. Iwacho koro adier wang'ie. Owacho massive corruption. Massive corruption is also in ministry. Is also in tendering. Do we have systems in place? Has Owalo, who is in the digital platform, been able to put systems in place that can check corruption in these companies? Why you do ghost workers? How do those ghost workers come in? Magopoko address. Who is bringing them in? There's desperation. Ghost workers chamo in place nyithindo matindo monego bed katiyo. So we need to look at that. Aneno kata imbedhi tabe adwa ringo kamoro. Sani kakinena kae. Adhika children who were pregnant, Manoriembe school. We started a school for them. Today I'm meeting the ambassadors' wives of the European Union. Mondo aneka konyalo konyo nyithindo. Mondo gisomo gi nyithindo. So the economy has to be addressed as a Kenyan project. It's not a one-man show. Manakamano bila nin benda mi paro mano thuolo kata na wakaw ywe matinya korom gajwang nikech anno ka thuolo bende rengo matek kon wadwo kwa iweyo bende obro bedo bende kwalose kaluore kod jotije manyawawa ghost workers ma bende daktari bende na wacho nonro ma bende duol mochung ne jotije ma pachoka indi PSC no chiwo to migepe mopogore mag piny owacho bende naneno kaka bende no yudre ni ntiere kod kwan mamalo mag jotije michulo chulo sara moko winjore ne bende chulo sara kaw yo matin ote bende naneno mioro aduogo somo gi kodhi nyime gi twak makama.